Chenro mar tiego jopuonj mag sekondar wilaya manyien mar somo mar CBC ne ikruok ne kepo mag jopuonjre mokwongo mag CBC e skunde sekondar higa manyien. Ka giloso e boma Meru, ero mano kelo kanyakla jotelo mag skunde sekondar mopogore e alworano. Jotelo go lero ni gin kod yie ni lai mar somo manyien ni magiwacho ni biro konyo jopuonjre timo tijegi magihero kendo tego talanta gi mondo bi okonygi e ngimagi mambele. Bende gikwayo ni ka sa ochopo mar tiego jopuonjre bende e wi somo e senior school to time pe mag sub-counties duto mondo jopuonjre te oyud thuolo mar bedo gi ler e wi somo makamano. Kamano bende gikwayo sirikal mondo ger mwandu mochuno mabiro konyo e kit somo mopogore midhi tim e skunde mag senior ka giwacho ni sani skunde onge mwandu. Migawo mar somo dhi nyime kod limo skunde mag sekondar mar nono nyalo ma skul ka skul ni godo mar puonjo kit somo tieng' didek ma ibiro puonji e senior school. We are waiting for the first batch of students next year, 2026, for grade 10. And so the team from Semester is inducting us on what is expected and how it will be done. What we've learned today is that we shall have the grade 10 students classified into three: those that will take STEM, there are those that will take social sciences, and there are those that will take sports and arts. So senior school will take all the students in junior school. 60% will take STEM, then 25% will take social sciences, and 15% will take sports and arts. We would also want some support in terms of the facilities. As someone has said, there are schools that maybe do not have enough labs. We'd want those labs to be constructed. And when it comes to the pathway for sports and arts, basically most of the schools would want support. Komiti mar Senate mochung'ne loch gwenge dayo dho jotend